Gobei e kar chung' od bura ma Bondo kawo opande kod ndikruok kaka jolut ombulu e tielo mokwongo e chenro mar sirikal madhi nyime mar chwalo chenro mag sirikal machiegni gi jopiny. Kaka Steve Biko lero, kwan mamalo mag jodongo ma hikgi osingo 70 pod medo wuok mar kawo opande e tielo mokwongo e alwora ma Kaluo ka ginyiso midhiero ma gisebedo ka gikale mar yudo thieth kod rem mar yudo omenda mag jodongo. E kar thieth ma Gobeye kar chung' od bura ma Bondo, jopiny buora noyuoro chenro mar piny owacho mar kawo opande kod ndikruok kaka jolut ombulu, gino mitimo maonge chudo. Ae, Gaudensia Akeya, dayo ma jahigni 70, bende oriedo e lain e kind rowere mar yudo opande. Gaudensia en achiel kuom jodongo ma higi oniang' to pok nomulo opande moluongo nying-gi. Hika asetieko higni 71 sani madhigoni. Koro gimiluongo ni ombulu, kipande pok ayudo. Ee, pok ayude kama. Thuolo madhigo Bondo otama, wuotho gi tienda be tinde ohinga kadhigo Bondo. Asebedo kaduok, karito kipande, abedo, asebedo ka aonge gi kipande. Kuom kinde mang'eny kane od owang' to nowang' gi kipande. Asetemo kaluwo to pesa maluwo go kipande notama. Makone aduogo awega aweya. Kuom thuolono duto, gilero midhiero ma gisekalo ahinya to yore mag yudo chenro mag piny owacho kaka thieth kod omenda mar jodongo ma ok ginyal yudo nikech gionge opande. Pes jodongo pok ayudo. Awinjo awinja ni ji chame to an pok achamo. Nikech kipande maonge. Ema akoni ah, kar watem adhi akaw kipande. Nikech kipande ni mawinjo ni ka in go. Kata kidhi kamoro, kata kitho, tiyudo kaka ikwanyi. Sama naonge kipande ni ok nanyal yudo pes jodongo, onge gimoro amora manyalo yudo e yo mayot ma kaonge gi kipande. Kaluwore kod Cosmas Adoyo, coordinator mar kawo opande North Sakwa, nengo mamalo mar yudo opande kod bor mar kuonde ndikruok gin moko kuom midhiero momiyo kwan jodongo maonge opande medore e alwora ma Kaluo. Kwan mamalo ni dhi mbele nikech wuoth, samoro wuoth mar dhi ofis tima gi samoro yudo pesa bende samoro no tek ni jomoko. Nitie joma kipande gi nolal chon, gikia nembni, nitie joma pok nokepo nyaka ne nikech dhier. Koro gi kama ka giwinjo to okel gini machiegni kodgi. Omiyo koro gibiro maber e namba makare. Koro piny owacho kelo chenro mar kawo opande kod ombulu e kor gwenge, kwayo nitiere ahinya to ne rowere mondo owuog oko okaw opande ma en okumba mabiro konyogi e yiero jotelo makare kod yudo chenro mamoko mag piny owacho. Wawuog uru oko wakaw ID ne jok man gi ID to pok okawo kura. Wawuog uru oko mondo wakaw kura nikech seche ma in gi ID ma mari kata seche ma in gi kura ma mari no to in gi duol inyalo wacho gimoro amora e Kenya kendo duondi nyalo winjre mabor. Koro aa kaka mor, aa kaka mor nikech aseyudo koro kaka adwa yudo kipande ma gimoro amora mobiro kendo ayudo kaka adhi go kura. Gimoro amora mobiro abiro yudo kaka. Chenro ni ne geto oganda maromo 300 e gweng' mag Obei mosebedo kod midhiero mar yudo chenrogi e apise mag piny owacho. Steve Biko, Ramogi TV.